Beni obedo handle yo machalo nade kalure kod gino mane ondike report. Abiro kanyo to watiek mamondi. En ni ka ine sirkal kata mugwelie ka ogweli amo kutura kucho. Just do what you can. Kata ben nyongo power kamano. Tem mnyato matini mondo. Ai go koko pele. We go kori. Go koru nji. Inu di sirkal. Sirkal waseneno mang'eny. Waseneno bende ji mang'eny mosebede sirkal. Okudu mukwongo bede sirkal bende kudu bede mogik. Okay? Kendo sirkal ma untie no nyalo lokre bende kinyne kipinyoru. Tido kaka inna kendo kumachiel. Koro gima duong' ahinya en ni joma macho ni sirkal go gitin jopiny gi ai weche manon. Aina gima nyogi timo nyoro Kisumo cha. Ka wacho nitie jomoko maluongo ni luo elders. To ni kod court order. To ang'a mono gi di kod court order no mos gi police to gi meja mang'imiyo. Molo tingruok gi ji usombo yude moko rako t-shirt mege UDA. Usombo nyoka jomoko moko elders, moko jodongo luo. To ubiro ka ugo nduru ka joma yekren lweny. Mano ken tich mabede sirkal. Mano en fuo maduong' ahinya. Kendo kwa beyienigi. Wabiro deal kodgi properly. Ya mbele kaendi. To koro ka duoge kama ni penjo, Joyce. En adier nitie weche mang'eny mano biro mbele waka nadiko. Koda gigo manene onge agenda mokwongo. Mane wan go. Achiel kuom gine en wach mar thuolo mar yalo case moteri e doho mar Supreme Court ewi duoko mar yiero mar president. Ji mang'eny ne neno kendo achiel kuom gine en doho wuon. Kine gibiro mbele wa. Supreme Court no biro mbele nariko. Kage wacho ni thuolo mochiw sani e pen chike mar ndalo 14 tin ok rom. Ok en thuolo moromo winjo kwayo mar jogo ma pingo yiero mar president magi chiwo duoko kaka winjore. Koro gin ne gidwaro mondo thuolo no omede mondo chop ndalo 30 kowuok e 14 masani. To kane wang'iyo paro duto to kaka nadiko ne wawinjore ni wachore mana mondo chop ndalo 21 ko ya 14. Koro mano bentie nadiko report itu mana mondo bungo kale mondo oloke pen chik. Okay? Koro gik mang'eny ni report no wanyalo yalo wach mar nadiko no nyaka pinyru. Kata nyaka pinyus. Okay? To kiwacho ni gik mang'eny nitiere report no pek mar ngima mamulo jopiny hie to niwacho ni winjruok notamo wuepo. Nono gin weche mage mamulo ngima jopiny. Mar mondo mi janeno maneno kaka Wilberforce kik wach ni nadko nen mana mar josiasa kende to jopiny odong' kendgi. Asebedo ka anwoyo gino nyaka na bisa kuyo kaendi. En an gi pacha kuom gigo mane watere mesa kaka jo Azimio. Okeda weche mage mane Kenya Kwanza okelo. Gigo mwa kele mesa kaka Azimio gini gigo mo concern japiny. Onge gima nyalo kuom gin mama jotelo kaka josiasa ma jopiny. No. Giduo tek hotel gi kod wach mar pek mar ngima. Kena temo nwa ahinya ni pek mar ngima ne man kod paro maber ahinya. Paro maber. Kendo kesa mo report no Joyce. Ema jo Kenya ko hero somo, hero somo. Report no ngata mawinja ono ka uthuolo makende mondo osome. Mondo winji. Kidhi chapter mar pek mar ngima. Idhi yudo paro manene Azimio ochiwo. Gimono bani timo, kaka no bani time, kod jomo bani time, e thuolo machal nade. Mondo teko pek mar ngima oduog piny. Okay? Moko kuom gi nene jogo winje, ne jogo yie, to ne gi yie shingo upande. Okay? To kano chopo kore hahe. Koro mondo koro waket gigi koro recommendations. Mondo koro bed gino ma committee oyie. Kata mowacho ni mondo odhi oti to ne gitamore. Ne go simbe mang'eny, go simbe gi penjo jogi go to ok nota kuno yien gi mondo gi yie gi makamano. Koro na kon sawa mano to koro utamore to podwa dhi paronu. Koro kata paro ma paro ne gisane ni wach mar pek mar ngima. En gino makonyo jopiny. Okay? Ada mondo jowongi malunga ahinya. Ni wan kaka jogo ma jotendgi mane giyiero. Ok wanyal